Nyakorongwa jwang dakika skada paga bich tok sachiel maro kinyi. Nanyisa kama na jo matine tadugo koda twak e chenro mano maro pinyo. Kiny makawuono wadwaro loso kotenre kod ng'anyo mago mag jopuonje mago mag mbalariany matinende koro nosechungi. Riwruok mar UASU nosechungo ng'anyo makamano bang' winjruok makoni kod kocha mabena gidonje koda piny owacho mano kokadho migawo mochung' weche mag somo. Nano chenro kaka nodhi nyime e od bura maduong' ma pachoka e kinde mabende jokanyo mag UASU noromo koda kamiti mochung' weche mag somo e nyim od bura maduong'. Romo mabende noyuorie nyaka jatend migawo mochung' weche mago mag omenda. Kapok anyisi welo mabende antiere godo ka en geno marani bende ing'eyogi kaluwore ni posters bende wasekeyo e mbui magwa mopogore opogore. Wanyana sigana mabende jafwambo marwa Judith Omondi noloso kotenre kod ng'anyo mabende koro UASU nochungo. Miel lweruok kod migawo mar somo orumo ayanga odiochieng' makawuono bang' riwruoge mag jopuonj kod jotije mag mbalariany chopie winjruok kod migawo mar somo kendo chuowe kok gi winjruok matieko ng'anyo ma osebedo e pachoka kuom odiochienge 49. The strike is over. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully. The next thing, it is upon the government that you honor what we have signed here today. But if you don't honor this agreement, I'll call even a strike next week. Chakruok mar winjruogni nyobedo nyoro e nyim komiti mar somo e od bura kama telo mar UASU kod KUSU e kind riwruoge mamoko ne okonigi nyalo mbeko tol kendo yie dokie tich gi paro mar sirikal mar chulogi maromo bilion 7.7 e kidienje ariyo. Bang' twak kendo kawuono kuom seche buora, riwruoge gi oyie mar kawo maromo bilion 3.85 giko higani ka omenda ma odong', to migawo mar omenda kod mar somo oyie ni biro migi hiko omenda manyien. Ka otenore kod ogirimiti manyien ma owinjo chak tich, gino mabende ne okelo ng'anyo, winjruok obedo ni gibiro bedo kod twak mar bedo e winjruok e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Unions accepted the two first payment, first payment of 3.85 billion in first payment of 3.85 billion towards the end of this year and after the first supplementary, and the second payment will be in the financial year of 2026-2027. That CBA for 2025-2029 will be negotiated and completely registered within the next 30 days. Bende winjruogni ochuo kogno mondo miduol mandiko jopuonj kod jotije mag mbalariany oruch oko kum manyicha gi miyo jotije duto mag mbalariany kotenore kod ng'anyo ni ma osebedo kadhi nyime. On behalf of all my colleagues, vice chancellors who are members of the Joint Negotiations Committee, we are very happy that today this strike has come to an end, that IPUCCF will work towards improving industrial harmony and ensuring that what we agree is implemented going forward. We are very much going to implement to the letter of the return to work formula and assure you, the public, that all universities are prepared to open from Monday. Girumo mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mag mbalariany odiochieng' makawuono ting' koro dong' ne piny owacho mondo mi ginene giketo e tim gik ma gichuowe kogno odiochieng' makawuono mondo mi ogeng' ng'anyo manyalo bedo e kinde mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongwa jwang ng'anyo rumo manyiso ni en wega ne jopuonjre kanyakla kod jopuonje mago mag mbalariany matinende koro noseyanga kanyo ni biro bedo ka ichulo negi chudo mana kaka nyawadwa Judith Omondi nolero ni kanyo e sigana mare ibiro bedo kichulo okenge 2. Ibiro bedo kichulo jopuonja gowi mabende gibandho mar bilion 7.7. Ibiro bedo kichulo gi siling bilion 3.8 kapok ochopo kanyo chieng' tarik 31 dwe mar 12 mano mar higani. Ka bende bath omenda no modong' siling bilion 3.8 ibiro bedo kanyo ka ichiwo negi e dwe mar 7 higa mar 2026 manyiso ni omenda makoro ibiro bedo kichulo gi mano higa mabiro en mano mabende ibiro bedo kikete budget mano mar hikomenda mar higa mar 2026 kod 2027. Omiyo kiny makawuono en mana mbaka mabende wadwaro mana goyo. Ng'anyo osebedo kuom thuolo malach ndalo 49 kod 9
kaka janyuol samoro mantiere koda nyathine mbalariany mago mag piny owacho idhi winje yo machal nade pono ni japuonj mbalariany mang'iewo kata mana jopuonjre uno nene yo machal nade sani ma koro udok kendo somo ote yoro no lai mago te machuok arede ka uchel nono mbi mago ganda yudo wa achiel ka chiel ibro bedo kisomo ote makamago ta bro bedo ka somo okiny maka wana ntiere gi japuonj mbalariany wadhi bedo kwa tudre kode e studio marwa e county ma Kisumu bure ka antiere gi japuonjre mung'ere kaka Steve Oduor ma bende somo e mbalariany mar KU Kenyatta University. Steve amosi ni oyawre geno mara ni chiyo makare. Chiyo makare Sharon. Sani koro ng'anyo mago mag jopuonj mag mbalariany sani to koro chope ng'iende kendo koro norumo. Un kaka jopuonjre ok usebedo kusomo kuom thuolo mar ndalo 49 chona laro mana dweche 2 uwinjo nade bang' ka koro ng'anyo maka maneno chungi. Adier makende ni wan gi pek kaka jopuonjre kata kamano gombowa maduong' kata lamowa gimomiyo nwadhi e ndara kata momiyo nwadongo ng'anyo ni wayude ratichwa kaka jopuonjre mar dok e klas mondo puonjwa. To kata kamano wan gi challenges mopogore makoro school nogolo short notice no ji odoge school ni wan gi wetewa kata nyiminwa moko mano oseyudo thuolo mar ringo dhi dala nikech life mar Nairobi kae kata mbalariany opogore alwora ma gintie maisha ne tek mano nomiyo ne giseringo ma gidok dala school be miyo gi short notice no tarik 10 that is on Monday idwaro ji te back to class ok ging'iyo no wan to enyore machal nade so ng'anyo no osedhi kuom ndalo 49 ma gini osekelo tungni mang'eny academical damages modhuro kata wan moko kuom wan kaka kan kai instant suspension kawuono e school ma idhi miya final verdict now on 19 akia no dhi bedo nade koro ng'anyo no osekelo chachuni mang'eny kabisa kama na inya chochi mabedo osekelo duto te wabro bedo kwa lose gisani yiena mar mondo bi arwak Dr. Tom Onyango mabende ni japuonj mano e mbalariany mano marongo mwalimu kinyal muna winja hamosi ne yawre gino mara ni chiyo makare hintire studio marwa he county ma Kisumu. Erokamano chiyo maber Sharon. Mwalimu kachako mana kodi ni bende ng'anyo koro serumo ndalo 49 kusebedo ku ng'anyo ang'eni sani koro kudok e sikul ng'anyo in kaka koro nosechunge dine ne yo machal nade nikech ang'eni jopuonje mana ka jopuonjre un bende samoro koro untiere gi gik manotime kin mamoko machiegni. Erokamano Sharon. Yena aore mos na makende ne familia mar Ogai Raila Amolo Odinga kech kwa wuoye ng'anyo ni to ang'e maber ni notelo no ahinya weche mag loso bero no Kenya kato ne gini biro yor ng'anyo. Koro ka duoge wach mipenjo en ni wamor kaka jopuonj kwa duogo nikech tijwa en puonjo, tijwa en tiego nyithindo. To ka koro nyithindo bet dala to wambe wa ng'anyo wawuotha ok wati ok morwa. Koro wamor kwa duogo wageno mana ni sirikal gi jok manogo kokgi e winjruok cha botimo gima ne gi wacho kik bede kaka machien ka ma iketo kogno kae to bang'e ji dhi e doho. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya to mwalimu korka in Rongo University bende wang'eni en achiel kuom skunde kata mana mbalariany mago mag piny owacho ng'anyo mana untiere jopuonjre bende dok dhi e sikul un kaka jopuonj bende nok dhi e sikul akeni bende osegolo kata mana milome moro amora ne jopuonjre kanyakla kod jopuonje un bende osemiu notice mar mondo mudog e sikul nikech jo Kenyatta University tiwinjo kanyo ka Steve wacho ni osechiwne gi notice mar mondo mi tarik 10 min chieng' wuok tich gidog e sikul. Mwalimu samoro mana kinyalo mana yango nwa kapo nono osemiu notice mano mar dok e skul. Chal ka gima mwalimu Tom Onyango ntiere koda ng'ikruok makoni kod kocha kaluwore koda duol kata kamano ang'eni jowa mantiere kaunti ma Kisumu biro bedo kaloso duol makamano. Steve Motelo ni wacho kotendre koda ng'ikruok makoni kod kocha ma bende ng'anyo makama osebiro godo ang'eni biro bedo kaloso kotendre kod suspension mari to kata kamano kotendre kod short notice ma bende koro ochiwni ne. Dong koro ng'anyo ka koro noserumo short notice koro inene nade? En short notice adier nikech dongero ng'anyo nochung nyocha. Kawuono en chieng' tich abich pod gidong koda ndalo aparo ni kano chunge bang' ndalo 4 kama mar mondo mi gidog e skul. Kane pok ochung ng'anyo natemo ga jiwo jopuonjre wetena ni dok dala ok en solution. Nowuok dala mondo mi wabwa manyara tich mar somo kendo samida ringi we fi skul kae kata mbalariany Nairobi kae ni dok dala u ikia gimitimo nikech wan kaka student leaders wan kaka university students to say one gi power mar timo gimoro amora mwadwaro
Koro kananeno ka ji book gari, kedhi e country waseto ka gari opong' university, students ringo dhi dala, nasayogi kabisa. An nakono gin that is not the way. Wadhi uru, wadhi wakony lecturer, wajoin lecturers wa, manyora tichgi. Koro kata kano simiwa to short notice kamae, pod gin wana nyithindo, mono sringo dhi dala ka. Notice ni, kini ng'e kaka Nyanza samoro chal, samoro Western, samoro kaka Kisii chal. Ng'ao sringo dhi dala cha. Samoro transport onge, kako dhi dugo dak school kae, nosewere gi wach rent, nosegini kosana caretaker kama. Koro duogo ne kendo, mino chako bed stable, gini dhi chando nyathini kabisa. Koro ng'anyo ni, gi short notice ni, en gima kata kwa duogo, adier makendo nyithindo to pod dhi hinyore. Wan mora ni waduogo e class wadhi somo, but gimiwa gi expand no time no mabej, kik giriwa gi somo kaba. What we need quality education. Kichangini curriculum bendo seringo, samoro kamne joma achiel utimo lessons modhuro. Sani en lessons tanda wuoya, mabende jopuonjre pok otimo nyaka sani. Curriculum bendo choringo. Ne gidhi golo kalenda, madhi konyo run semester ni, nyaka tarik 23 Desemba. To gima ne akwayo ni ne school administrations, kik giri nyithindo, kik gimiwa poor education, gimiwa quality time mondo wayud quality education. Mondo ka gik talo cuts gi examination, wanyalo kadho penjwa. To ing'e ama kit jo Kenya, sani dhi rujo puonj nyithindo gisomo, kata okiwinjo, gino osechulgi gidhi mbele. Mok ging'iyo ni be wayudo quality education. Erokamano ahinya. Dr. Tom Onyango kantiere kaunti ma Kisumu, geno mara ni daktari koro winja e yo makare. Daktari, un notice maru mar dok e skul bende osechiwnu nyaka gi sani. Udok karang'o to ikruok mane ma bende untiere godo motelo ne puonjo? Erokamano Sharon, king'iyo andika manyo ondik nyoro, en ni nyithindo nego duogi kiny, kawuono ondike nyoro. Koro nyithindo nego duogi kawuono, kaito somo ochakre wuok tich. Koro ng'enyne ka obet ga kamae nikech ma ok chieng' mokwongo mwabede gi ng'anyo, en ni koro isudo tarik mar somo. Koro nyaka bisude kata nyaka Januari kochacha eka watieki gik ma onego bed watimo. Ndalo 49 ng'eny, mano en dwe achiel gi ndalo moko kanyo. Koro ibo sud gigi, wan to aikore. Koro mana kaka nyawadwa wacho, nyithindo to aikore marom nade nikech pesa gi osetiyo, mok biduoknegi e yor chulo utegi, e yor chiemo, mano dhi dala bendo tiyo gi pesa manok gichano tiyo godo. Koro mano to bo chendo kato doko di chenro tibo time loss kamano. Chenro mamoko be nyaka ng'ikre matin nikech king'iyo kaka kunde moko ma onego bed wadhi e temruok mar puonjo, teaching practice, moko ne nitie manochan ni timore e tam mokwongo higa manyien. Mago nyaka wabwalis ndalo gi matin kwa puonjo gik manok wapuonjo e ndalo mane wantiere ng'anyo. Koro mago to ng'ikruok mabobet manyaka waikre negi, nyithindwa be nyaka ikre ne tich matek mapiyo nikech ne pendo gidhi magi relax matin, ne gi mbeko sombo gi matin, moko be odonje weche mamoko ma samoro miyo gi yuto mas nyaka gi ng'adi nikech no kong'ere to giduogo karang'o. Ne gitemo ng'eyo yore mag yudo otonglo nikech ong'ere maber ni onge pesa midhi medgi ka luwore gi ng'anyo ma wan godo, ma bende nyaka donje utege chudo, donje weche chiemo to gi wuoth mane ok gichano. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Mwalimu ka pod ant mana iri kanyo e kaunti mano ma Kisumu, to somo mabende koro seyo nitiere ni dwaro nikech wang'eni ndalo 49 na thuth. Odiochieng' kata mana juma achiel nitiere lessons mopogore ma osebedo kupuonja. Ken dhi bedo ka chal nade in kaka japuonj? Nyaka dhi bed mapek nikech omed ndalo to higa ka chakore mar somo to wabedo gi chenro. Koro chenro ni kunde moko nyaka dhi ng'ikre. Koro ng'ikruok ni nyaka bi miwa pek matin kaka jopuonj, nyithindo be nyaka bed gi pek, kaeto jotendwa bende motelonwa e mbalariany kachacha be nyaka bed gi pek nikech nitiere gik monego bed ni gitimo e seche ma nochan, mago koro osekalo. Koro ng'iso ni mae kaka nyawadwa wacho ni watemo mondo walos gini obed maber, obed kaka dwarore, tibo yudo ka quality ni samoro nyalo bedo ma kaka ne wadwaro. Koro mano nitie. Kichake ng'iyo kendo achiel 2 3 e mbalariany mopogore be yudo ni nyithindwa moko ne walalo, moko notho e yore mopogore ma ka pachwa to samoro dine ok githo e yorno nikech bedo ni ne gina kanyo nomiyo koro ok gitim ok gin gi gik ma oketogi magitimo. Koro yudo ka pachgi ne bet lokore, yudo ka moko ne okawo kata ngimagi
mane dino kotimore. Koro magi nyaka dhi hinywa e yor paro, nikech en ni ka de gino kobet to ma dok obet kama, bokawo ndalo mondo waduogi mwabed e yo moro maber mar chimo somo kaka onego bed watime. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. To bende kinde mana jopuonjre ng'anyo nyakorom Gajwang', nwaneno ka jopuonjre mago mag mbalariany mopogore opogore bende noriwore koda jopuonje maggi mano mar ng'anyo, mano mar sundo piny owacho mar mondo mi ochul jopuonje. Iwacho ni tinde piny owacho nyakorom Gajwang' dhok magiwinjo en mana mar ng'anyo. Tineno ka jopuonje no ng'anyo makoro nosechulgi kendo kata ne dhi chulgi singo mabende ne gisechwe kokgi. Ang'eni Steve in achiel kuom jopuonjre kaka Kenyatta nung'anyo mar mondo mi jopuonje mago mag mbalariany ochul mar mondo mi udoga e sikul. Chal ma bende koro chal ka gima koro nojiemoni. Mana kijamna nyisa ni Korom Gajwang' en ang'o manotimore? Bang' jumbe 7 mag koso dhi e classes wa, an kaka concern comrade kendo student leader naneno pek mwakadhe kata ma nyithindo wetega kadhe alwora mar mbalariany. Mano nomiyo akwayo nyithindo mondo mi wa join lecturers wa, join jopuonjewa e ndara kata kuonde mopogore opogore ma ging'anye, mondo mi wakony jiwo duondgi mondo sirikal owinjgi mapiyo piyo. But mano nokelo no mana shida ma iyudo ka nyithindo moko koro nobedo suspended including me. But no kobedo suspended, no wajokuoge kata watimo gimoro marach. Obedo suspended basically because we joined our lecturers in solidarity kwa manyo kod gratichgi. Kora an gima nyalo kwayo kata universities moko gino timore Eldoret, gino timore Egerton University, gino timore JKUAT, gino timore Kibabi Karatina, timore KUKI. But ma KUKI ni ema koro endoro kabisa. You know, a trend online ilanda kumora mora because kana lungo ng'anyo no kalungo ng'anyo yo marach na lungo ng'anyo oko mar school to ng'anyo no bedo nade nikech mar mondo mi suspension akiani nen mana lungo ng'anyo no en ng'anyo manotimore mamuol no unin solidarity gi jopuonj mbalariany koso no bedo nade ng'anyo kama kamano koso kethruok mag mondu bende nen ng'anyo mamuol kabisa. Ng'anyo mane onge gir ng'ato manokethi, ng'anyo mane onge gir school manokethi, ng'anyo manotera tere ndara to chung in solidarity with our lecturers. No wacha pachwa, no express mana frustration mwakadhe kaka nyithi school, no express mana ka government and the school administration okay about the welfare of the students. Kanyo yudo ka machiegni yudo ka nyithindo moko no wito kano dhi sherehe Juja, kanyo yudo ka nyithindo mang'eny nosechako dala alwora mar school, but the school was not, there was no official communication from the school. Koro no paro ni the school no abandon students, no paro ni the administration and the government no chawa kabisa, but mano no kelo pod midhiero mang'eny. Koro ng'anyo ni to kelo chandruok mang'eny, but ageno ni kane return to work formula mar lecturers osebedo signed, ang'eyo no gik ma positive ema dhi timore. Kodo ko ageno gik maricho, wageno mana gik mabeyo kabisa. Nikech achiel kuom iwacho ni kana gisechokokgi e ogirimiti ma kamano, achiel kuom winjruok ma bende noketie nowacho ni no staff will be victimized for participating in the strike. Kumbuka ka jopuonjre ma bende samoro nuriworu gi jopuonje mago mag mbalariany mar kedonegi. Victimization inene kaka victimization kosi inene kaka mane to dibed ni kende mano kauni okang' KU kacha nikech jopuonje to nong'anyo mathoth, jopuonjre nong'anyo mathoth kosi in mani bage. Adier makende ani mana organize nikech sani dhi tika otegno mang'eny e mbalariany. First years gi pod ng'eno gichalo jo form 4 pok ne gidhi e classes mang'eny. Third years begin kama. Then kaluwore gi my line of duty of human activism ben nakao that head mondo tele ng'anyo machal kamano. Koro kidok e victimization kanyo, in the return to work formula sign negi wacho ni any staff mobedo victimized kata mane cause damage kata magino damage no cause no influence in any or the other okdhi charge kata okdhi makne atua mopogore. But wanga students gino waongego, but lecturers wa waso representatives wa skundwa no siwacho ni nyathi moro amora mane do chandruok e ng'anyo no be onego timne kamano unless koro school nigi personal reasons gi. Ya kora nigi geno nikech asewuoyo gi waso representatives to giwacho ni ng'ata mano yudo chandruok e kinde ng'anyo idhi duoge school. Ma intire koda yie ni samoro suspension idhi chungi. Wacho ni verdict mari biro bedo kinjo karamo on 19th. But no asechako wacho wechewa ki school piny kamae. Koro ang'eno geno pod nitie wadhi wuoyo maber kod. Ma wan wako ni mana hawi makare. Manyiso ni chieng' wuok tich chieng' tarik 10 ino kidoge school kaluwore koda suspension mani miye. Chieng' tarik 10
pod aonge skul. To sani nitiere hiki maradi samona nyikoro mngejua nginyalo mna yango negi en koso mana metimo nitiere hiki maradi ane hika mar ang'wen atimo kos mar puonj. Mane benisi dhi kondo machiegni ne Kabisa. mana kamano Steve onoko ni mana hawi maber gido maro ni suspension makamano dhi bedo lifted mar mondo mi idhi nyime koda sombi kata kamano japuonj to monyango kintiere kaunti ma Kisumo kanyo kijo mana suspension ma bende koro jopuonjre bende koro yudo ma bende nochung koda jopuonj mag mbalariany ne gichung kodwe ng'anyo kata mana KU kende kata mana Kibabi binanjo nitiere japuonjre ma bende nomi kana suspension kotenre kod organizing kata mana loso ng'anyo maket kod magi diwach nango nikech koro wadwa to kotenre kod winjruok ma kamano bang' chuoya achiel kuom okenge ne onge ng'ata ma bende biro bedo victimized ma bende koro biro bedo kidonjone ma bende koro nowuok ok ng'anyo to kor kak winjruok ma kamano nosechwe kogno. Erokamano Sharon, watimo mos ne nyithi sikul mane obiro mondo okony mondo gini orum mapiyo piyo to koro nikech mano koro gin be koro omigi adhabu to gima nyalo wacho en ni pok wachopoga kama nyithi sikul konyo ma gin be gini makgi to mana kaka Steve owachono ageno ni jotendwa mar union wasu kusu bo donje mondo kony kae nikech jogi nobiro ka gimbe gineno ka somo dhi marach somo ne bagni to ka onge gima giketho gibira mondo gipar ne jotendwago ni ber ka jopuonj duogo to mano ok gima rach koro aparo ni kama wachope ni bo chuno ni koro union bong'ini to kopo ni jomoko biro mokonyowa moloyo to mantiere alwora mar skul nikech sombogi obagni titimo nang'o nikech king'iyo adiera en ni joma ne ong'anyo ma jopuonj joma ne ong'anyo ma jotiji mbalariany ema gini omako en ema gini oluorogi owacho ni onge ng'ama idhi riembi onge ng'ama idhi timne marach onge ng'ama idhi kum nikech wachni koro kikumo nyithindogi to ne gibiro ka gineno ni gini dhi marach gikaonye gin be nikech gin ma gini odiyogi iwacho ni ka lie ariyo dhawo to lume ma hinyore koro ne gin lum ne gihinyore koro we fuolo nikech weche tek koro ne gitemo ageno ni jo union bo ng'iyo gini ka koro wadhi nyime mondo ng'ini to ka seche mwagomo wan kendwa ema waumre seche ma koro wadok koso nyaka jomo konyowa ka nikech adieri ne gikonyowa. Erokamano Sharon. To Dr. Tom kaka jopuonj bende umor kamna kaka japuonj nikech koro intiere ka helo jopuonj mbalariany mago mag piny owacho bende umor kaluwore kod ogirimiti ma bende koro nochwe kogno mano e kinde uasu kanyakla kod migawo mochung' weche mag somo. Kana tin nopuonja ni nus mkati nyalo bet maber moloyo kok inyalo yudo te nus inyalo dong' godo koro gimomiyo wachalo nus mar mkati. Mar ariyo kane wang'iyo kaka jatendwa wuoyo wan gi geno ni odhi maber nikech jatendwa nowacho maler ni koponi gini ok otim kaka wawinjore ni to wuok tich wawuok e pap to kama nyalo kelo ng'ikruok matin ma samoro nomiyo jatendwa ma Constantine owacho wachno en ni iwacho weche dhok ariyo ka ni kok dwe ni to dwe manyien gombowa kaka joma nong'anyo ne odwaro ni kaber to wawuok kod e lwetwa to ok wanyal diyo sirikal ahinya nikech en be en gi chenro mopogore opogore koro wan gima wakwayo ma ne jatendwa wacho maber en ni waket gima wandikoni andikawa ni oti nikech kok otiyo to en ema okelo chandruok. Anyalo wacho ni seche ma wang'anyo ok ni wagombo ng'anyo wang'eyo adier ni chike omiyowa thuolo mar ng'anyo en ratirowa mar ng'anyo to king'iye maber ochalo mana yath mong'iswa ni ka in gi malaria midhusi imuonyo ma ka in gi mar diep moro ni imuonyo mano ok ng'is ni wa expect ni wagombo kata ni wageno ni mondo ng'ato diew ng'ato bed gi malaria en mana ni kopo koro koponi odwa bedo mang'eny korwa koni ma ok morwa nikech oketho gik mang'eny. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya to bende Steve kinde ka kinde bende wasu ka kinde awacho ni ng'anyo mano ma koro notimore ne ginyono tiendgi piny ni nyaka gichop ogirimiti makare sirikal nyaka migi singo nikech kaka gima singo sirikal chiwo to bang'e yudo ka singo kata mana CBA agreements go ok kete kare wang'eyo kata mana kinde mosekalo jopuonj mag mbalariany gisebedo ka ging'anyo okang' ma bende koro osebedo ka miyo nyithindo kata mana jopuonjre
moko kuom ok sidh kondo kaka samo winjore kuom ranyisi seche ma bende koro jopuonje mago mag mbalariany na ng'anyo pani skunde mag ji giwegi to nadhi nyime koda skunde nadhi nyime koda somo lakini rem kaka jopuonjre mantiere skunde mag public kata mana mag piny owacho uwinjo koso en rem kabisa nikech for example kani itimo form 4 gi classmate ni moro to dhi Mount Kenya University to in idhi Kenyatta University kata UON to yudo ka members ni kendo uma ng'amu piem go yudo ka nodhi graduate e samo winjore into nikech koro nitie strike for example gima timore ga Moi University en university ma strike kata ng'anyo en gima chalo kawaida en gima en norm Moi University do ka ng'ato kana donjo Moi ka 2012 nyaka sani pok graduate nikech en ng'anyo makoro ino ka lecturers wane koro ng'anyo university other 40 public universities gi koro wawinjo rem nikech mbese omo piem go wan go in the same field yudo ka ni mbele moingo wa koro en rem kabisa to mana kada mulo gi madaktari wacho kanyo in the agreement inonjo ka jatendgi LLB nyinge mang'eny go te wasonga ne wacho ni by Tuesday ka agreement no okochopo kare gichako dhi luongo ng'anyo to mani ng'eno gima pod oketo nyithindo moko otamogi kata idho gari girito Tuesday irito idho gari ka deal no osebedo signed to university osegolo notice no tarik 10 men Monday classes ochakore ma kichopo iwuok kichopo university mora on Monday saa 2 classes dhi mbele nyathi moro to ni Nyanza kata ni Kisii kata ni mana Turkana rito ni Tuesday be agreement ochopo kare koro jogo pod bagowa watugo game moro kae gi nyithindo moko winjore tan gima nya podade ko wajiwo nyithindo kato koro wadhi pogore paro gi lecturers koro mathin nyithindo kata man university students mangima jogi tugo gi ngima wa ineno onge gima wakoso ko nyalo chulo gimoro amora moyieno bede e school ang'o miyo sirikal dacha puonj kamae ang'o miyo sirikal dasa weche mag somo kamae ada ko nu woguru dala ko untie biro university zu wajoin uru lwedo koro wawer lecturers aside let us demand our right nikech kas no agreement no serikal odhi obaonzisha okotimore ngiso no podi dhi bedo dala ibro somo karang to mai raticho mai ngima wa makiny kora na kwa unu dugura duga kunde musome mondo wajriwre uru kaka jopuonjre koro wa demand our right for education nikikam na sio mabende moko mjonyol bende na wacho ni ndalo 49 ge pod gichulo mana school fees en school fees mabende ok bibedi kidwoko negi ok nya duoko negi kata kiwe koro school fees no jonyol ywago wan kaka odak e school be mapagwa kabisa ido ka help mimi ya wagani help ni konyo wa kabisa kora kiano be help ni gichak gidhe medo ko so oyo Gini nyithindo ma their entire life gi depend on that help. To help mimi dichiel kwa semester. Sani gisekao almost the whole half of the semester. Begidhi mi help mar sustaining our life liude school kaza cha. Pesa mora kendi help ni benenu se yude nikech benena nuka jupunjere moko bende wacho ni one help sani wasechamo. Nikichocho ni samoro bende ngato ka unge gimatimo nikech school kacha koro inaidol unge gimetimo. Ene na paro mana ni koro ayudo menda kanye to menda na bro bedo katimo godang wikin mamoko. Kendo makosa mane gitimo this academic year help no biro kata pod jini dala mangiso no in the first 3 weeks help ni se budget ko maber to in the first 3 weeks you know amonyo temo lal kabisa koro gima kiano serikal bidhe miyo nyithindo help moro mabeda kwa nyithindo kendo magi monego raise okonyalo assume we need another help Bang kusetiyo gi macha. Don't kuro discipline. Iwacho ni how are you disciplined with money? What is the purpose of help and sustaining our life in school? To koro kana wasechame morumo te kwa naona idol. No ken makosa mano makosa gi. Koro nyithindo bone gogo ko wacha kwa ni man another help mondo gimewa help. Ero kama na nya keni mwalimu nene wachal nade. Wacha ko mika no jopuonjre help because koro mata en mana wacha discipline. Tan nango madi bende dilose nikech mabende paro ni higa mabende no bedo marach ne nyithindo mabende koro na donje hiki gi mokwongo first years. Ero kaka ni induction poko ero satemne gi man induction moko kuom ng'eyo chako mana somo tero ng'anyero satemre mwalimu. En adier Sharon ni kaka Steve wache no ni sama ng'anyo osebiro kaka nagolo kaka na awacho ni ng'anyo ni chalo gi yath mimiyowa agolo kaka ranyisi sama imunyo yath ibo yudo ka ndalo moko chien kochacha moko miluongo ni queen gi ne iloji iluongo ni reaction mar yadhni koro inyalo bedo allergic to it koro kiduoge e wach mar ng'anyo nyuolo gik mang'eny Steve wacho maber kendo mawinjore nachiel
osenyuolo suspension jomoko koro kum nikech ne ging'anyo kaka nyithi sikul, wan bende wan gi joma nokum, nitie joma noriembi. Kaeto iyudo ka mar ariyo kendo ichulo ot, ichiemo, to kopo nomed ndalo to ok medi pesa. Koro janyuol ema gini odok ni, kata wan be wan jonyuol gini dhi hinyowa. Kaeto ichako idonjo e wach moro ni imiyo jomoko pesa chon, to moloyo nyithindwa ma koko donjo e mbalariany, jo higa mokwongo. Magi joma pok omulo pesa mabit, pesa magimulo gin pocket money moko matindo tindo mane imiyogi ka gin e secondary. Koro sani komiye pesa mabet dit ni, to nyalo poka otiyo kode aruya, makoro kodonjo kae to pesa ni oserumo. Mano osetimore. Ochako donjo kae, ji ochako ng'anyo, ochako tiyo gi mano dong' matin cha. Koro ka gidhi duogo, wadhi bedo gi wach maduong' kabisa. Koro kae samoro onego ng'iye mondo koro wane kaka wanyalo duoko ng'anyo gi chien, nikech mano gima ng'anyo imokelo. Kiwe moro ma nowacho ni imiyo gi chon cha. En omenda monego bed notiyo godo e mbalariany. Koro kaber kinyalo pime maber mimiye sama donjo kachacha, moloyo to jo higa mokwongo ma pod ok ong'e tiyo gi pesa maber, to nyalo konyo mondo kik giti kode aruya, kik giti kode ka ok ging'eyo ni pod gin kata mana jumbe moko 12 ma gidhi bedo e mbalariany. Koro mano to en be wach machielo mawuok kae, ma koro abwacho ni mano to koro allergy mawuok e ng'anyo. To gimo wacho ma ni ka gidonjo higa mokwongo timiyo gi pesa chon cha, onego ng'i ni omenda ni timiye, ipime ndalo mimiyego, nikech nyithindwa gi samoro onge kata mana gi kamonya kane maber. Koro en gimo boting'a ting'a, to kako ting'e pesa betiyogo yot, ok ondike ni mamar ma. Watem ahinya mondo kik wahiny nyithindwa gi to gi jonyuol, ma hinyore mogik to jonyuol. Ka koro donjo e mbalariany kachacha, to iyudo ka koro gibedo gi relationships moko, gibedo go osiepe gi moko ma konyogi gi pesa. Onyalo bedo sponsor kaka giwacho cha, onyalo bedo nyawadgi. Nyalo yudo kikawo ne nyawadgi moro pesa, to nikech oneno ka nyawadgi thagore, koro en ogolo pesa ni koro gichamo kode. Koro mago gin gik ma wan godo e mbalariany minyalo ng'i kaka inyalo kony. Ka bende wawuoyo kodgi moloyo to student offices ma wanegi jo pogrieko, counselors ma be nyalo konyogi gi paro mondo ging'e ni pesa ni nyaka bibede gi chenro, nyaka iti kode kichane. Ok en ana pesa ma itiyo gatiya dichiel to rumo, ibo dware bang'e. Erokamano. Erokamano ahinya. Kapod anieri mwalimu kintiere kaunti ma Kisumu kanyo, dibed ni kinde mano ng'anyo ni, dibed ni ochulo osara koso nobedo nang'o? Mana kinyalo yangonwa. Osachwa to nomiwa, kendo kanyo anyalo wacho ni jotendwa notimo maber, ne gimiyo osara kata ne koro guonyo wich ne nitie. Sama ne dhi chopo giko dwe to waguonyo wiwa to wang'ni wayude, apuoyo ni kanyo to ne dhi kodwa maber. Kendo moro mane gacho ne gimiyowa mokwongo cha, be ne gimiyowa, mano nodonjo maber. Koro agombo ni mondo awach kae ni sama wang'anyo, ok wan ni koro wan wasik jotendwa e mbalarianywa gi. Wagoma wang'anyo ang'anya nikech en ratichwa ni ka gimoro dhi marach, to mondo wapar ne serikal nyaka wagom. Koro mane momiyo ne wang'anyo, to ok ni wan gi lweny gi jotendwa. Jotendwa gi bende gin e iye ka, samo miwa gini gimbi medogi. Koro en mana ni koro tich bedo matek sa ng'anyo, iyudo ka sigu moko donjo ma ok onego bedi, to yo maber kaber, to onego bedi sigu bet, onego beda beda kaka jo wasungu wacho seche moko ni just business, nothing personal. Ena nikech gima notuonwa cha, ena nikech ratichwa ma imayo wacha, emomiyo wang'anyo. To ok wang'anyo ne jotendwa, ok wang'anyo joma watiyogo manyalo kelo sigu makoro miyo tich ok bed maber kar tich. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Hii saka neno madonge matinde dakika 5 mar mondo mwatiek twak marwa. Steve okinyi makawuono kapo nono ni jopuonjre mabende neni gi sane. En wach mane mabende nyalo chwalo negi ne jopuonjre mabende neni mabende timo ikruok makoni kod kocha mar dhi sikul, chal mari bende nikech bende ng'inde Kenyatta University kanyo bende nitiere moko kuom johera magi bende mabende nuwuok godo ng'anyo, to koro sani ne miting'o negi msalaba mano mar suspension. Giwach ni mogik. Okay, kapok wacho wachna mogik, mwalimu wacho point moro ma aveda go monda eko. Ne school administrations mpogore pogore. Sama wang'anyo kata sama wakonyo lecturers wamanyo ratichegi, kik unewa ka jowasiku. Wan ok wan enemies, nikech sama wademand mana gima ber monego timnwa
kano timnegi gimbe timnegi kora kia gimomiyo school administration eno ka wan mana enemies nikech mondo mi ngata mi suspension ngiso in gi kiti moro makata yetem mi explain ne janyuol ni mandala kata jomoko mane gweng maneno korwa trend TV online tuko gini news kata wacho ni nyathini chalen gi kite moro ma jopuonje kodwa to gikolo confusion gima nwatimo was basically no manyo ratich jopuonjewa kaka daktari osewacho no administration supon ber ka neno ka passive kaka enemies. We are not enemies of the system. Wambe wagomba no system run smoothly maonge bumps mang'eny gi ne nyithindo manena to all university students outside there, don't leave this thing to the lecturers. One of the worst comments I saw online, ni lecturers are demanding their 7.9 billion. They are not demanding, or they are not requesting us to join them in their strikes. That was poor. A university student should not reason like that. This is your right, this is your life. Samiringiwe lecturers mzigo nikai didala. Ido no ngabro puonji. Igo mbote ko school karango. Dejo limbe ngi didala no. Onge anga about university. So let us take this as a full responsibility kaka one students. Mondo ponono no serikal dichak walo kod dhi gwenyo lecturers wage mbele kae. Woguru ko in one voice. Wachunguru kaka comrade. To ne nyithindo medo chandro kaka mano bedo expelled kibabi. One gini Kenya University ka igara nukujibangena until a lot of warnings. One comrade, you know, babu ne punjone, a comrade is always right. Koro one insult to a comrade is an insult to all comrades. Kijo ka comrade badumul kumoro, woguru wako wakonye uru. Eka jogi bro luorowa. And good leaders should rise back and bring the comrades power that used to have before. Manyiso ni ntiere moko kuom jogo e kuma bende koro sechungkodi hekini mabende koro no suspension koso. Ago erokamano na universities nyaka jo Zimbabwe naneno gino trend nyaka loka koja oko mar Kenya. Koro comrades nyaka ma South Africa ne wacho ni wadhi nyime education rights and freedom ni podi manya nyaka pinje mago ge koro waonge luoro mbele dhi bedo maber my this is our time, let us do it and make sure no gimora mora odhi maber kabisa. Erokamano ahinya. Mwalimu Tom Onyango kintiere kaunti ma Kisumu giwachni mogik dibed mane e kinde ma bende kora noka thuolo ng'adwane. Kamano Sharon kuom rwaka mondo abi awuoye wach maduong' ni la luongo ni thor wach mane wan godo e ndalo 49. Aneno ka Steve osebedo agwambo makinyi nikech ka koro jo Zimbabwe nyaka jo South Africa ng'e wach na makindo gipuoye gimiye puoch gi pak. Steve ero dhi maber. Koro anyalo wacho ni watem ahinya mondo wakonyre nikech gimotugo ng'anyoni en mana kaka iwache mar 2020, 2017, 2021, 2021, 2025, 2025, 2029. To kidonje iye maber tibo yudo ni mbalariany kae nyithindo medore nyowuoyo. Gik ma watiyo godo kuonde wa mwanyalo some tin. Koro magi be gin gik ma wan godo en mana ni koro moro ni iketo nyime nikech nyaka ichop kachacha to bende nyaka ine kaka inya chiemo ma imbi chul pes chudo mag somo kech wambe wan jonyuol. Ber ka jonyuol winjo wa maber kigine ni wan joma ketho kata rocho somb nyithindgi wambe wan jonyuol. Koro en mana ni samoro wasewinjore kaka sani koro oseket lwedo. Kato kipo chopo Januari kata March ni to mana kaka notimi higani jomoko ringo dhie doho odhie doho mar apil odhie doho moro ni gini ok wawinj ok giwinj nade to ne gisaine kare gin giketo lwetgi gik moko gine. Koro magi gik makelo rochruok ei wechewa mag somo. Koro kwanyalo yudo gigi maber wabedo waher mondo wabed kaka Singapore to ok wabibedo kaka Singapore mwawero ok wabibedo kaka South Korea mwawero ni ka ok waiko jowa mawuok oko. Emo miwinjo ka samoro migosi Lumumba wacho ni ere gimomiyo kwaloso ndechni to wamanyo jo China, kwaloso ndechni wamanyo ji oko, jowa mwapuonjoge kare gidhi kanye. Kato wacho ni waonge tich nikech samoro ok wayie gi jowa mwaloso, ok wayie gi loso mar jowa, odwaro mana jo oko. Koro watem mondo walos mbalariany obed kama isome, obed kama itime tiegruok mochimore, obed kama itime nonro nikech nonro bonego bed ni ngama puonje mbalariany timo sakasa ma nonro gi serikal nyalo tiego maber ngimawa ei Kenya ka. Kok watimo mai wabo wera nyaka chieng. Singapore ne rom kodwa, South Korea ne rom kodwa, to kwa bisudo nikech gin giseloso margi kendo gitimo kaka giloso. Wan iwacho ni wan gi gik mabeyo kabisa, chenro mabeyo kabisa, to jomoko kawo to loso mekgi to bet maber. Chiwo minyalo mi gol ka en ranyisi manya golo ka en Rwanda.
Rwanda wacho nokao gige wa moko ka modhi olosore obero godo pinygi. Wan meko waloso tiketo kamoro koro buru ma dhiye. Kwa nyalo timo gik ma wan godo, okwa onge gik ma wadwaro kendo, gik ma wan godo beyo. Kwa nyalo tiyo kodgi, kata mana mani loso sirikal moro chien kochacha. Jo Tanzania nowacho ni maruni kendo ber kabisa kata oyuak, mano mani loso barwa bar. Koro wan gi rieko, wan gi gik mabecho becho, gimarach ni okwa ti kodgi. Nyithindwa wago erokamano kuom donjo kae mondo wakony, wate wadwani wakony Kenya wa. Koro wapuoyo kendo wageno ni sirikal bo bedo kaka wacho, ma ok wachak wawinj wach moko ma kot, mondo kaka ne jatendwa ma Constantine wacho. Ng'anyo ma koro bo biro bede 2030. Ma bende mano bo wacha kao gik moko ber. Ng'anyo ok bi bet obo tietia maber. Erokamano Sharon. Erokamano inya mwalimu Dr. Tom Onyango kuom thuolo mar twak kodwa okiny makawuono kintiere e county mano ma Kisumu. En mana gino marwa ni kudok e skul anakoni mana hawi maber ne jopuonjre kanyakla kod jopuonje mago mag mbalariany. Nyakon Gajwang' ang'ni thuolo to seringa ka mana ote mamoko anno ka thoth ote mantiere gin mana jogo ma bende puoyo ng'anyo kuom rumo kendo puoyo uwasu kuom chungo ng'anyo. Kenda mana ote adek ntiere Collins Opana wacho ni mosna Dr. Tom Onyango. Wacho ni that's my former lecturer at Migori Teachers College. Aya. Ote machielo Kennedy Ariembi wacho ni seche ma nyathi skul nie chiemo to chulo ot. Yet onge somo nyiso ni nyaka imede pesa manyalo konye dak kinde ma skul ochakore kendo yie gi wachno mano jal ma bende siri ni mar mondo mi medu pesa help. Bibro medu pesa help adier ka bende achiedre bako ni kod kocha osbedo kanino. Jalo maro machielo wacho ni tulo kod lweny ma Kasipul sirikal nyaka nyiswa ni gichung' kon mane onge kaka lweny kod tho nyalo timre kamoro to ni onge kaka sirikal nyalo tieko weche ailagi. Wang'ini lweny mabed no neno Kasipul Nyakwarum Gajwang' odichi manyoro en wach mabende pod iseyo nyaka sani wano kara mona Milome mabende jakom mar ODM Gladys Wanga ne osechwalo ka bende oseyo akwed oseyo ng'anyo kata mona lweny mabende nomuoch mane kar chukod bura ma Kasipul hinyruok mopogore mabende ne obedo omed mana nyayo kwe kaka johera mago mag jochung' mopogore mar mondo biki kwalalo ngima mago bende kik wahinyre kaluwore koda yiero madundo mabende haneno ka uchiegni ndalo dong' mana 20 kapok yiero madundo otime koro wenge mopogore yiero madundo ibro bedo kitimo chieng' tarik 27. Ina mar mon memake gi kanyo kumane nya Steve kanyakla kod mwalimu kuom chopo e twak marwa okinyi makawuono. Sani ano ka saa 2 dhi karomo dakika dong' mana 3 kende bang' mano Nyakwarum Gajwang' ka oyo matin nyawadwa Solomon Atito biro bedo ka donjo gi chenro mar ng'e jothumbe okinyi makawuono jathum maben no dayo dhoge ong'ere kaka Jim Likembe. Bende ng'eyo Jim Likembe kikiae mae thuolo maben nek beni winjo chenro mar ng'e jothumbe wa bang'e kar saa 3 mar okinyi abro bedo ka duogo koda twak e chenro mar mbako romo okinyi makawuono waonge rowere Nyakwarum Gajwang' kata kamano wantiere koda jothum mopogore mabende nowero thumbe mago mag yuago mosenindo Raila Amolo Odinga bang' tho mare. Antiere koda jothum abich gino mara ni ng'e ne gin jomage bang' posters nwasekeyo. Oritur masane warom saa 3 mar okinyi nyinga Sharon Ong'aw. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ne